universities. Kar mondo sirikal ng'inwa kaka universities inyame nyithindo pesa mar help kaka ne miyo mondo nyithindo mok nyal mondo mi osom, to sirikal koro dwa uso kembegi. Mano nyithindo mok nyal mar vulnerable be dhi somo. Koro mane gima chando pacha maduong', to kembe be awinjo ka idwa no usi, gidwa bedo privatized. Koro chanda nikech sirikal ema yande nyalo control kembe kaka onego bed ni chulo jotich kata kaka gik mopure puothegi nitie kaka onego bed ni usogi. Koro ka kembe go bedo privatized, nyiso ni koro jogo dhi uso gigo kaka ohero, to jopur kata mag kaka niangi be gidhi miyo pesa kaka gihero, to mano gidhi hinyowa. Kendo aseneno kembe moko mabose bedo privatized kamano, jotich hinyore nikech koro utiyo kabisa tichulo pesa matin. Ok wawinj maber ka wawinjo ni sirikal dwa privatize farms ma ndiko ji e piny kae. To sama sirikal timo kamae, ok wang'e ni gin gi lengo mane nikech oganda magi kuonde mag yude tich. To sirikal monego bed ni gero farms moko mondo mi dhano timang'o, dhano yude tich. To jopiny winjo marach kendo jopiny ywak ni gidwa privatize farms monego bed ni jopiny timang'o ing'iyo kar yuto. Molo to situation masani kaka pesa onge, mok wang'e ni pesa dhi kanye piny kae. Sirikal maber en sirikal monego bed ni medo kembe, ok onego bed ni uso. Seche ma uso kembe, wakelo dhier ne pinywa. Gimomiyo wakelo dhier ne pinywa chalo kama. Seche moketo uso kembegi odhi e lwet dhano giwegi, nyiso ne wadok kuma waonge. Onge kuma wedewa kata osiepe kata nyithiwa kata jo Kenya moko dhi yude tich. Kech seche go ibiro yudo ni wausogi kata mana pinje maoko. Mana kar dhoga achiel kuom oganda mabedo